Kowuok e kaunti ma Nyamira nyaka Romgajwang' atiere e kaunti ma Kwale kama duol mochung' ne bungu ei kaunti ma Kwale owacho ni osechopo atamalo 13.9 mar bungu ei kaunti no ma giwacho ni pod nitiere piny. Apisa maduong' mar bungu kaunti ma Kwale Elvis Fondo okoni dwachgi en ni gichop atamalo 30 mar yiende kochopo higa mar 2032 komedo ni nitiere dwaro mar pidho yiende. Koloso ei skund primar ma Shimba Hills, apisano ojiwo jodak matiyo gi kinde ni mano mar koth e pidho yiende kanyakla kod mago mag olemo. Kama Kwale najua ya kwamba tuko chini, tuko na takriban 16% ambao tunatakikana tukaweze kujizatiti na kuona ya kwamba tumeweza kuchangia. Kila mwananchi wa Kwale anahitajika kupanda miti 30 kwa mwaka, na hiyo yote watakapofanya hivyo itaweza kuchangia. Tunaelekea kipindi cha mvua, kwa hivyo ni vyema kabisa sisi kama nchi tukachukua jukumu la sio upandaji wa miti tu, ukuaji wa miti na utunzaji wa mazingira, na tuwe watu ambao wapo responsible kwenye masuala ya mazingira kwa ujumla. Kama shule tuna jukumu kubwa kuwafundisha wanafunzi umuhimu wa miti na mazingira kwa jumla. So kupitia shuleni tukiwafunza, wanafundisha wazazi wao nyumbani umuhimu wa kupanda miti, umuhimu wa kutunza miti. Miti sio forest, sio miti tu, mbali ni mapafu ya dunia hii yetu, na kwa hiyo tukipanda miti twa